Gima Ruto pod antiere kae kod Rachael Omollo, jasiasa kachiel kod Profesa Fred Ogola, jalony weche mag uchumi. Wadhi mbele kod twak marwa e kinde ma bende warito twak mar jatend piny Kenya William Ruto e od bura mano kango chopo kanyo kar saa 8 mar odiochieng'. Recho kapok ne wadhi e kaunti ma Kisumu nitiere wach moro ma ng'adi kiwacho mana mapiyo piyo. Aneno kwadong' mana gi thuolo ma dakika 20 kende to watieko twak marwa. Erokamano. Nen wach mane, I think it was Wilberforce, janeno wachiel Wilberforce ma wuoyo about guarding presidency. Na wacho ni jatend piny en symbol of unity, to bende wanene kaka the last person in any discussion, or the one with the final say, kanyalo wacho kamano. Kuro seche moko ko wacho weche moko to jomotiye buoye bende duogo wacho weche mopogre gi mane kero wacho to ok nen maber. Achiel kuom mago en ni ineno kanyocho wacho ni waselemo kendo koro El Nino chal ni Nyasaye oduokowa, koro koth mane bet mang'eny dhi bet katimre nadi onge. Tineno director to biro wacho niya, kik uchiki tune weche. Koro ing'eni chalo ka gima wabet ni waonge gi adiera kata yie e weche ma ker timo nadi. Wacho nikech seche duto onyalo wacho gimoro tiyudo ka joma luwe jotende CSS and PSS bende wacho weche mopogre kata act mok chal ka gima they are working together. Koro en diber gima ber ka ginyalo have a central command of giving information to Kenyans. Asto kendo wach mar education bende ne achiel kuom jowuoye to en gino kendo majority of them mano di bed wach maber ka jatend piny wuok to wacho nwa ni en oneno ni somo mane Kibaki, president the late Kibaki, no wacho ni obed free ni. Asto Uhuru Kenyatta, president manyokalo, bende duogo wacho ni oyo ok en just free, tadwaro 100% transition. Koro ki keto garama mar somo malo kaka sani en ni, to the transition mane that good policy ok wadhi achieve nikech nyithindo dhi somo to kata ka gitieko sani iluongo gigo nang'o CBC to ogibidhi nikech janyuol cannot afford. Ang'o ma odwa time sirikande ni nikech no promise ni en sirikal mar hasla. Kiwacho ni en sirikal mar hasla to matiende niya en sirikal mar joma ni piny. Joma ni piny gi ma nyithindgi seche moko ok nyal dhi university. Joma ni piny gi ma seche moko nyathi osomo maber kendo namba achiel even in the county. Tiyudo ka mondo nyathini odhi form 1 en ni jo gweng' ochokone. Kata pono ni uso dhiang' kata lo. Uso dhiang' to kaponi onge dhiang'. Kaponi onge cham. To nyathi ma do konyo gandawa. Koro en nyathi ma koro kare lal. Omiyo en wach ma is heavy on the heart of many Kenyans ni ang'o ma jatend piny dwa timo mondo neni each and every child, and this is one of the MDG goals, mondo nyithindwa oyud education. Equality to education is a right to each and everyone. To kikete malo matineni, we are not going to achieve that goal as it is, and that is not just for Kenya alone. Matineni, we are also becoming irrelevant in the market. Hai, we wawinja ne pach Fred Ogola. Thuole mwantiere godo matina.